Machiegni kendo nyaka Ramogi jokanyo riwruoge mag oganda kaachiel kod jotend kanise kaunti ma Migori ochiwo ywak margi kuom liet mar siasa makoro kelo koko e kaunti no. Kane giloso romo mar kelo kwe, romo mane olosi kod riwruok mar Rapado, ne giywak ni josiasa e kaunti ma Migori odonjore e siasa mar koko makoro kelo pogruok e kind oganda. Jagoro mar riwruoge mag Bisobe kaunti no Nelson Kongere wacho ni kaka kanisa gisetemo luongo josiasa mondo gibed kod twak mar kelo thek e kindgi, kata kamano thothgi ok chopi e romogo. Mae ne osir kod Goreti Seme ka achiel kod Charles Osewe ma ene jakom mar bunge la wananchi owacho ni josiasa onego oket maino margi e chenro mag dongruok to ok siasa. Dakwa e lo kanisa ni mondo ji ma oganda mi Migori County obed kod kwe kendo wahore ka wamiyo thuolo joma tiyo sani thuolo mondo ti. Kech weche mag siasa kata machalo registration mag ODA kaachiel gi ODM gin gik ma oningo tim gi kwe, nikech Kenya en piny ma kwe ema oningo bed ni telone. Siasa mineno mabiro machon, siasa mabiro machon manyocha Raila Amolo Odinga okwero ka en e dala mar Homa Bay ni waweuru siasa machon. Sani pod onego bed ni jo siasa gi nwasamiyo gi tich mondo migi ti. Wadwa ni mondo migi ti sa siasa podi gi weche moko mang'eny mar ng'ato dwaro kom moro, to kom ma entiere no pok otiyo ma jopiny oneno ni to ogolo mazao maromo nade. Koro wakwayo ji te matimo registration Migori kata gibed jok ma vai, wakwayo gi ni mondo gitim gigo e yor kwe. Wan kaka jo bodaboda wasebedo kwa kondem tulo gik manyayo tulo e sekta wa. Omiyo wan ne waseamua ni gisani ok wadwar ni josiasa oti kodwa. Mak mana ni kopo ni ja bodaboda moro usika e weche mag koko koluwore e siasa, to wan kaka jo bodaboda nyaka wamanye kendo wakwere ni gik machalo kamano gin gigo